Kwara mgajong kapodo menyamana mago matuche dhowadh nam chumbi wayudo ni Duma Mombasa ong'ado ni bengi mitudo gi wang' jowi mar jadolo Ezekiel odero mano mar kanisa mar New Life ibiro med lor kanonro koro pod dhi mbele. Jang'ad bura Olga Sewe osiro ng'eto manogol jwa mokalo manogol gi Doho mano ma Milimani e kaunti ma Nairobi bende ne dwaro mondo mi med lor bengi go. Doho no wacho ni aguch bengi go mar 15 kod wang' jowi no pod ibiro lor ka okinde mag jadolo Ezekiel kori kwayo mondo mi ochwal kwayo mora mora magintiere go e Doho ma Milimani ka jadolo no to koro oyiene dhi mbele gi chenro mag lamo e kanisa no. Having taken the view that for purposes of Section 362 of the Criminal Procedure Code, the impugned order ought to have been challenged by way of revision before High Court at Nairobi, I must refrain from commenting. The orders that commend themselves to me and which I hereby grant are as follows. A, that other than prayer G, the rest of the petitioner's prayers in the notice of motion dated 3rd May 2023 fail and are hereby dismissed with no order as to costs. B, the second application dated 8th May 2023 being misconceived is hereby struck out with no order as to costs. So that is my decision.